Jatend migao mar somo Julius Migos Ogamba ojiwo rawere mondo odonji e kuonde tiegruok mag tije lwedo ma ong'ere kaka Technical and Vocational Education and Training kata TVETs mondo giyud lony ma opogore koloso e kinde tuke mar Nyanza Lake Region mane obagi kar tiegruok ma Siala e sub-county mar Rongo. Migos Sokoni gwenge mag Nyanza mantiere kod kuonde tiegruok gi kata TVETs 36 nitiere kod nyalo mar rwako jopuonjre 500,000 kata kamano nyaka sani gintiere mana kod jopuonjre maromo 100,000. Yango ni piny owacho e bwo jatend piny Kenya William Ruto dhi nyime kod keto kenge mar jiwo somo e kuonde tiegruok gi ahinya kokalo e nyiewo masinde manyasani madhi konyo e bero tiegruok e kuonde tiegruok duto e piny Kenya. As 36 TVET institutions with a combined enrollment of about 100,000 trainees, but with a potential capacity of over 500,000 trainees. This reflects the vast opportunity available to expand access to technical education and empower more young Kenyans with employable skills. As a ministry, we remain committed to strengthening the TVET sector as a key pillar of Kenya's economic transformation agenda under the leadership of His Excellency the President, Dr. William Samoei Ruto. The government continues to invest in equipping TVET institutions with modern training tools and facilities that will ensure that our trainees gain industry-relevant hands-on skills.